Duol marango weche mag lope e pacho ka kotele gi jakom margi Kabale Tache oketo kogi winjruok gi riwruok mar Community Land Action Network matiyo kanyakla e yore mag neno ni ratiro bedo ne weg lope mag anyuola. Ne giwuoyo e kinde mane giketo kogi e winjruogno, kama jatend kwethno Abubakar Lewano owacho ni winjruok ma kamano geto rakore gi mibadhi mag lowo mosebedo kuom kinde, rido chike mag rito lowo e kind oganda. Winjruok ma kamano bende biro kelo kwe kaluwore gi gwandruok mar lowo mosebedo mathoth, ka bende ogeto kelo achiel mar oganda. We are building a model for how government institutions and community networks can work together, representing each other's interdependence while leveraging our complementary strengths. Through this collaboration, we still work together to monitor and protect community land rights, strengthen land rights monitoring, resolve disputes, and address historical land injustices. It's wonderful, and it feels good for us, and it really feels like the work we are doing with our communities is being respected by such partners, by you through such partnerships. Really, we've done a lot of things. I think historical injustice has already been mentioned, and we've done determinations, and I believe the communities have gotten their fair share of their rights. Erokamano nyako Ramogi, en thuolo mar kawo yweyo mokwongo kapok wadhi e yweyo. An kod ote mar Collins Kaya Ngeri, kendo wacho nokwane jo Ngeri duto hawi